Jatend piny William Ruto owuoyo oko bad migepe 47 mosebedo ka yudo lal kendo timo tije machalre kod bad migepe mamoko kaka yo mar duoko piny osigo mar osara mag jotije sirkal. E twak mare motelo ne twak mare kod rowere mag Gen Z e yor tudruok mar mbui mar X, Ruto bende owuoyo apisi mar ogai mar jotend migepe min od jatend piny kaachiel gi chugo chenro mar chugo lemo mag jalup jotend migepe. E koma chielo, Ruto ochuogo aput moyiedhi madhi nono gope mag piny Kenya kaachiel gi kumo apisas mag sirkal magolo solro magi e harambe. Jafambo marwa mar siasa Chris Owino nochopo e kar jot mar jatend piny Nairobi kendo losonwa ripot machal gi ma. Kaka yo mar kweyo chuny rowere mag Gen Z kod oganda jo Kenya, jatend piny William Ruto oketho bad migepe 47 mag sirkal mosebedo ka yudo lal kendo timo tije machalre. Jotich mosebedo ka tiyo e bad migepe makamago ibiro daro kendo tero e bad migepe mamoko mag sirkal, gino makelo penjo maduong' ni ere kaka okang' makamano dhi duoko piny osigo mar osara mag jotij sirkal. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. Nyinge bad migepe ma idhi ketho bende okoyangore ka omenda ma sirkal geno kungo kuom ketho bad migepe 47 go bende ok ong'ere. Apis min od jatend piny, mano mar min od jalup jatend piny kaachiel gi min od jogai ma jotend migepe bende oketh e chenro makamano. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Geno mar ji 51 mane ogwel e lemo mag jolup jatend migepe bende omuonyo pi kuom thuolo machielo bang' jatend piny William Ruto chungo kuom thuolo ma ok ong'ere chenro mar chugo lemo makamago e sirkal. The decision to fill the position of of chief administrative secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Piny owacho mar Kenya Kwanza bende oseyudore e nyong'ong' kaluwore gi kwan mamalo mag omenda ma jood bura machiegni kod jatend piny William Ruto osebedo ka luoko go jopiny e harambe. Jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi ne oyudore kama diny bang' golo solro mar milion 20 kata odoko ni osara mar jaod bura ok chop milion 1.5. Kaluwore gi mano, jatend piny William Ruto ogolo chik mar kumo apisas mag sirkal kuom goyo harambe kendo nyiso Attorney General mondo olos chik madhi tayo harambe. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambe going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable, and philanthropic purposes. Ewi wich bar mag gope mag piny Kenya, Ruto ochugo aput moyiedhi madhi nono kwan mag gope duto kaka ne okawgi kod chenro mag dongruok mane hola makamago otimo. I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. Aput makamano idhi telne kod Nancy Onyango kaachiel gi Professor Luis Franceschi kaka jalupne. Jokanyo mag apudno dhi bedo jakom riwruok mar jonon buge Philip Kaikai, jakom riwruok mar Okinde Faith Odhiambo, jatend riwruok mar Midusa Shama Kiteme kod Vincent Kiprop. Matimore kata odoko ni tij janon buge maduong' mar sirkal
en nono ka sirkal tiyo kod omenda mag jopiny. Jatend piny William Ruto owacho ni lokruok mane otimo e sirkal mare en mar duoko piny omenda ma sirkal tiyogo e chulo jotich mage osara kendo chwalo omenda ma kamago e nyayo weche mag dongruok e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jalup spika mar od bura ma bende en seneta ma Meru Kithuri Murungi opwoyo kenge ma jatend piny Orlando e duoko piny omenda ma sirkal tiyogo.